obiye mpesa naka. But jodongo mang'eny bok dwa gamano. Jodongo be ohero mana pesa no ka gidhi gikawe kamano. Beti wachni mogik kwatieko twak mar okinyi ma kawuono ahinya nyako tudore kod chenro mar ndikruok mar Inua Jamii. Ka watieko twak mar okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya, aduoko ne jowinjo magwa erokamano kuom kawo thuologi kendo mar follow program ni nikech an awuon asebedo kaluwo kendo osebedo kachanda kaka jowa nyalo yudo ripodni. Pod amedo kwayou kata un Joyce ni mondo umed paro ne jowa pile ka pile ni chenro ni dhi mbele, gindikre, gibed kaka jokanyo, giyud pesani. Pesani kata tin pesa ok inyal kwanyo. Gindikre mondo gikaw pesani mondo pesani okonygi gik matino tino ma ginyalo timo. An amor nikech nitiere program makonyo jowa. Amor nikech ane program makonyo jowa. Berna ni ane program mar chiwo. Ing'eyo ni seche ma itudori gi joma ikonyo michiwo, mage kuonde ma gweth nitiere. Akwayo jowa ni mondo kik wadeki. To chiwo bende matiyo gi mlango 10, jodong gweng'. Ogo milome ni ne ji nikech tie jomoko miyud ni kata nyaka sani Joyce pod ok ong'eyo ni program ni dhi mbele. Koro report ni ne ng'ama ne follow sani, ng'ama ne neno sani opar ne ng'ama chielo. King'eyo ng'ama oti, ma samoro kia wachni, dhi wachne ni nitiere program moro madhi mbele sani mindiko jomoti. King'eyo mama moro ma samoro ni e gweng' machandre gi nyithindo mong'ol to konyal, wachne ni nitiere program moseketi madhi konyo nyithindego. King'eyo ng'ata machandore, ma samoro no ni ber ka sirikal konyo, ajiwo jowa ni mondo donje program. Program ni ber. Program ni dhi miyo kata mana nyathi mane ok nyal somo kodonjo e system no bro konye thuolo kaka onyalo somo nikech samoro noonge gi uwezo. Ten nyathi mariek monego bed ni somo. Koro najiwo jogwa kaka jakanyo mar board no ni kik gibed gi luoro ni corruption dhi bedo ka. To joma nitie kanyo mamiyo gi wasiwasi machamo pesa diriyo, wadhi gologi e system kendo ubro winjo report ni wagologi e system. Beti mogik, ndikruok kaw thuolo mar ndaladi. Aneno ka janeno marwa penja kae, ndikruok kaw thuolo mar ndaladi. Ndikruok madhi mbele ni koso ka ng'ato dhiri ndikore. Ng'ato kodhi ndikore, okaw thuolo mar ndaladi. Kata okaw saa maromo nade. Ok onego bed ni ng'ato budho kodhi ndikore. Chopo kacha e ofis kacha wacho ne chief ni an Beti Oranga, awuok kama, an ng'ama kama. Akwayo ni mondo andikra e program madhi mbele mar Inua Jamii. Ok en gima kawo kata mana dakika mang'eny. To chenro mar ji 500,000 mindiko, en pa county kose en joma onego bed ni ndiko e counties duto 47? 47 e mwadware ji 500,000. Koro bro tegemea gi kaka county o register jogegi. Erokamano ahinya Beti Oranga, jakanyo e board mar Inua Jamii, kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono. Ibi watieg jopiny kotudore kod ndikruok mar Inua Jamii. Nyakwara Mugi Ajwang', ageno ni isepuonjori mathoth ahinya kotudore kod ndikruok mar Inua Jamii masani koro timore e counties mopogore opogore e pacho kae. Kapo nono ni in jago, in nyathi kich kata in ng'at modak